kata kinde mabiro mondo mi ang' wayude ni thuolo mano mar neno ni kama gintiere kanyo to gin nade to jotelo osebedo ka wacho ngi wigi. Mana ng'e ni wach machielo mang' biro karka to kata kamano ang' ami Fred Outa thuolo mondo mi okonwa ber mane jatend piny Kenya okelo kaluo ne gin mage to siasa manwaneno ne gin mage. Mokwongo e sub county ma iwuoke Manyando nitie gik mathoth kacha mane nitiere warangane mano chenro mano yaw kacha Kabonyo kendo ne en mor ahinya mar oganda mar chopo kar kacha to ng'uru pod nitiere ka gi ka ni gin ang'o gini ber mage ma jatend piny Kenya nokelo minyalo ne e kinde ma gintiere sani. Mana kuom ranyisi isegwero kama ne jatend piny Kenya kuom chopo kar kanyo kendo mar yawo chenro gi duto mag dongruoge to jopiny bende ne giwinjo adieri ni dongruok ochoponwa kokalo e limbe manotim ndalo 4 mano kochako juma mokalo mandumo chieng' wuok tich. Erokamano. Jopiny mor. Kowacho jopiny in bende in onagi mor. Tom ni onagi mor, an amor. Nikech kichako wuoth ichako ndama achiel. Nyaka nyoche ker marwa Dr. William Ruto donje telo. Mae e ondamo mokwongo mar budget mare. Tineno kaka budget mare mokwongo ni ema olimo godo jonagi kochiwo dongruok mopogore opogore e county wa mantiere Kaluo. Moloyo sana an mawuok e Kisumu County. Ineno koyawo kama idhi kete institute mar rech maduong' mabiro muonyo bilion 4 kotieke. Phase 1 dhi kawo bilion 1.8 mabiro rumo bang' higa achiel kochakore chieng' manotim ang'o manoyawe madhi kelo dongruok e gweng' kanyo ne ok jo Kabonyo Kanyagwal dalawa kamae to ne Kisumu County to gi Kenya mangima. Nikech ene kama koro idhi pidhie nyithi rech moluongo ni fingerlings ka to kendo capacity mare biro romo milion 7 ka higa ka ipogo rech ne alwora mar nam mar Lolwe. Omiyo dhi yawo ne jo pith mawa mag rech ondamo mar ariyo makoro ok ginyal yudo lal. Kichineno kaka inam ma sani gi lupe nitiere gi weche mang'eny e iye, samoro pige mwago molil chando ecosystem mar rech e nam. To samoro bende yudo ka dudruok mar yueche nam jomoko tiyo gogo matindo moko madongo miyo samoro rech nyalo dok chien. Magi gigo te masani koro idhi puonji kowuok Kabonyo Kanyagwal ne county was 4 to kod Kenya mangima. Omiyo en ber mana aseneno nikech Kabonyo Kanyagwal ng'e istoche osekawo higni 40 en sigana. Kendo presidents go te saka sama gibiro to ne giwacho ni wang' ni Kabonyo Kanyagwal timano ok en lo masani. En lo manogol gi ganyuola ga kwire ga nikech kanyo monyuola eka 450 to nowe thenge ni kanyo inyalo kete weche mag rech gi mag dongruok to nyaka higni 40 go en wach. Omiyo manye ilo maduong' en president mokwongo e Kenya mangima modonjo e dalawa mokelo project makoro jowa oriwo gi lwetgi. Mama nyalo bedo ni en ranyisi ni tiyo kata un riwru kod sirkal emomiyo dongruok ma kama obiro. Bende kama itiyo paro ni kade bed ni ok iriwru kod sirkal bende opare kata bang' higni 40 miwacho Kabonyo ni chuny nam kocha. Ene ichudho sana. Tiyo machiegni gi William Ruto sani en achiel kuom gigo manyamiyo ni okele kata okele te. Anawacho ni tiyo kode. To maduong' moloyo ing'eyo ni migawo moro mancho miya mapod ong'ikne cha ma waluongo ni CS cha. Migawo mane rais opodona kaka jalup minister. Jatend migawo. En ane migawo mar mining. To kod blue economy. Blue economy no emoting'o weche mag rech gi maritime affairs kuma nyi yawe melika. Koro gik manye timo Kaluo kono moriwo nam gote. Mane en migawo mantiere. Omiyo kanomiya migawo no ang'eyo gi chandruok ma wuok kono. Omiyo awacho ni kama wantiere iluongo ni executive. Rais nyalo mana ng'e gik matimore e bwo nam ma Kaluo ka in machiegni. Mana kaka koro wan ka ji adek gi jowa mantiere sa. Ng'ini kama wabete mesano jomoko ok nyal ng'iyo ndang' madhi mbele ka. Thum wero ng'ama nitie. Ang' waduogo mondo orang kar kanyo nitie gima jatend piny Kenya bende ne omulo